Kawuono mwadwa yalo e chenro mar kaka wanene ka. Nitie kama ing'ada godo ma pod akele godo. Yes. Ni Ni isekwano weche ariyo. Eh. Mar adek cha mane pod idiede. Kama wuod mwalimu keleno Eh. ber to kawuono wechegi dwokowa mana kama wachake godo ni giduto giber mak mana ni ok ginyal tiyo ka. Iwinjo? Abiro nuoyo ni dipar. IEBC ema nyocha juma mokalo jakom mare owuok ka ywago dayo kendo ogo nduru kabisa ni ka piny Kenya ok nyal ka wan gi weche mag mutni gi weche mag tungni ni gi weche mag violence, violence iluongo nang'o gi dholuo? Koko. Tulo gi Gi tulo. koko ok mi IEBC lwasi maber mar tayo yiero kendo nyalo chuno gi ni gichor yiero nyime. Mano ne giwacho, ne gichako gi Ol Kalou. Jok makelo tulo gi gigigi bende ok gia e polo to gibiro e Kenya ka. Ka IEBC jok matimo campaign otieno manyocha giywak ni timo campaign otieno gi emotamogi disqualify. Jok makelo tulo kata mana Kasipul kama iwinjo wuod mwalimu wawachono ema tulo nowuoke modhi ma jomoko dhi odonjo osiptal morodho jotuo radar mamoko manochuonegi pi mochod pi mogol ma dhano othoe to joma nobedo disqualified onge bilion 1 ema nogo gi fine e makosa machielo ka macha cha e by election achiel Olkalau ka ema nyo oti nyaka gi state resources tema nyo giywake ni jomoko go nyaka campaign otieno tema notamogi disqualify. Sama wadhi bedo gi general election, IEBC odich meli odich mokapu janeko timo nono. Nikech ma en ana by election ma koro focus nitie mana kuom constituency Nikech achiel jogi kende. dwa ng'iyo kaka gidwa conduct election, kaka gidwa train. Victor, asetimo election observation from 2013 kendo asebetie matut. Ma en gima ing'eyo mok na ginene. To bende observation ok mana e Kenya ka kende. To ahinya elections wa ma Kenya ka e. Kochako ndalo ma Chiloba must go. Osiepna ma Chiloba nyalo wacho kamano. Ma gikone nowuok modhi. IEBC waselalruok godo matut kendo wang'eyo from civil society nitiere ndalo ma wasundogi ma koro wasundogi asunda ni ma gima timore to ere kaka ok nyal. Sani koro gidich gi training sechego, training jogi gidwaro ng'iyo kaka gidhi deploy ICT infrastructure ICT gini kuonde kaka ma kia tiyo. network ok dhiye. Sama IEBC dwa paro godo ng'at matiyo gomenda last minute mathoth ok dhi bedie. Wanaket wang'wa, governor. Gima nyalo miyo gini bedo implemented adwa biro ni en bathe kama wuo mwalimu okelo to weye gi e thuoke moro. Koro wachomni niya, onge ng'at manyalo tiyo gi pesa mathoth e pur moloyo cham mokayo. Onge jasiasa manyalo tiyo gi Siasa en pesa ohala. mathoth. Siasa en ohala. Koro nyaka wakuong wagol ohala ni ma ka jasiasa ni otiyo gi milion 100 to bo odhi duoko. Onge Odhi ng'ama duoko e nyalo yo kiro mane? pesa ne e gima ong'e nodhi yudo lal. Victor, wawe wuondore ka e. Nikech ka wuod mwalimu dwa tiyo gi milion 100 kabondo kende, osego kwano ni gicha dhi duogo. Ya, gicha dhi duogo. Jatend piny sama luongo soldiers gi jok mamoko gi State House noluongo jogi. Ok oluong jogi noherogi. Nyocha ka no ofwenyo ni chuk dar nitie. Dongo nyuole yudo chuk dere gi ka. Okuome ei jogi. Sama gavana wuok to dhi timo gimoro kata oluongo nying gavana ang' ne gibiro ywakna. To odhi otimo gimoro kamoro. E sechegi. To ng'ato tiyo Victor kaka Nairobi cap en 181 million. Million. Ere ng'at madwa kawo 181 million to pod isaye ni yawa kik iti gi mang'eny. Oketne nyaka cap ni a kik iti gi Mako mang'eny. gik moromo. Mae moromo. Oyie tiyo nyaka gi 300. Milion 300 kong'eyo ni gino ok dhi duogo. Koro kama onego bed ni wachako godo nikech wachalo joma thiedho adhola gi law maliet mikawo nanga tikete chumbi ti itemo In the, in the- indenye wang'a adhola ni ka ok othiedhi e yo makare. Kama tabu nitiere en kaka jogi kosedonjo e ofis to giduoko omenda gi nikech king'iyo msara mar mjumbe kama koro mwalimu chunye geto ni wuod mwalimu chunye geto ni kigo kwan omenda monego bed ni onwang'i e dwe to romo nade? To To king'iyo kwan ma president yudo to romo nade, governor osach governor romo nade, momiyo odhi tiye gi milion 300 manyalo kawe kata mana higa 10 kapok oduoko. Erokamano. To gini odonjo ni to kiny lwete ni e tenda, odonjo ni kiny CDF kucho osetimo, odonjo ni to owadgi. Koro kae kama tabu nitie. Ting'eni olos to en be en governor. Ochiwone ranyisi mar ofis koso To nang'o? be an e gavana kende maonge pending bills, to be jawacho negi. Koro an ema ang'e gigi. Erokamano nyakwara Mukajwang'. Abich Omboko kawuok Nyawita Kagan. Wach budget mar